expression of a deep and serious concern shared by most Kenyans, that the current governance culture continues to sideline the majority, that there is massive misuse of public resources, and that the response to questioning or honest civic expression is now being met with brutal hostility. The space for alternative or dissenting views, for dialogue and accommodation is shrinking quickly. It is in this light that we, as your shepherds, are compelled to speak out in the spirit of truth, compassion, and justice as follows. 1. The increasing disregard for human life and dignity. We are deeply concerned about the growing devaluation of human life in our country. The cases of mysterious disappearances, extrajudicial killings, and violent intimidation have become too common. Jodolo go koro kwayo sirikal mondo mi one ochiwo arita makare ne jong'anyo kanyakla kod chiwo thuolo ne rowere mag Gen Z mondo mi obag ng'anyo mamuol e pacho kae maonge chochni mora mora. As we remember those who died in the protests of 2024, we pray for those young souls. They should not have lost their lives, yet we cannot bring them back. It is fair to give them a fitting memorial. Young people, we appeal to you to avoid any violent encounters during your protests and instead demonstrate your maturity. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? We demand justice for all those murdered and those shot, and conviction of all the perpetrators. These tragedies, on the other hand, should not be exploited by political operators to gain mileage, gathering around the mourners of victims only to deliver personal advertisements while offering no relief or solutions. Bende jodolo medo kwayo rowere mag Gen Z mondo miki kiyie mondo ti kodgi kod josiasa yo marach ka bende gichwalo ng'ur margi ne piny owacho. Koloso kod nyakalondo mar Ramogi, jadolo Henry Ondeje mar Nomia Church okwayo rowere mondo mi obag ng'anyo yo mamuol kendo kigiyie mondo jonjore ma bende dwaro kawo thuolono mar yako mwandu oganda odonjre e ng'anyo makamano. In the case my agencies, yani ko gimoko ni agency, ouru kan kan rudu yiruti inclusivity, ouru kan mono mi ogol agencies mono rudu miti, to dongo muti e mono mono miti. To agency to wonde no somo, kadu wudu du tiyo kodu, eti agency ma wuri donge kanyo. Koro agency, if you want to come up, let no politician use you. Ni negi to jaga to leng. Sami ujiti to uni we uji donge mimeyo. Kochiwo thuolo koda ranyisi kochiwo ranyisi koda ng'anyo mabende nobedo higa mokalo, mano mabende ne en mano mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa mokalo. Jadolo Ondeje owacho ni ok en gino makare ka rowere mag Gen Z chiwo thuolo ne josiasa mar mondo ti kodgi e yo ma ok ni kare kata matin. Koro Jesu unbe nyako par jomoko meteru gi pini nyiu keda sutumu kabisa ujo budhi sikul giketu to kada mana jo yege tago yo yero to daga ne kada mana mana kangado ni kaka manda giri kia jomuti uti daga ne Jesu moko bo ka oposi madongo dongo. Koro Jesu wi unu dhi sikul pare ujo wetiyo kodu. Bende jadolo Ondeje oseyo mokalo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kuom siko seyo migosi Raila Odinga kuom ne riwore kod jatend piny migosi William Ruto e sirikanda manywanda kata broad based government. Gachagua yande no wacho no nyalo miyo Raila presidency. To gima makodhoga ni Gachagua ne miyo Raila presidency ni no kedo tego e gene e State House. Mara ilogo tego moriembe mara ilogo bede sirikal mo from broad based. Koro ka koro dine ni ka tego mani kedo ngato gweyo. Koro president odimi ngato. Jothuro bedu kungeni ngama gima Gachagua nyalo timo kata choti mane onge. Sane koro anjulu wane sirikal government koro rach. IBC koro rach. Kiang'ang'o and so forth. Magu wuondo ji mara ila be nyaka nyisi. Jadolo mar kanisa mar Rabbi Church of Holy Spirit Africa Pope Maurice Otunga okwayo rowere mag Gen Z mondo diche makiny obag ng'anyo mamuol ka bende okwayo obila mondo mi ochiw mana rita ne jong'anyo. Otunga owacho ni rowere mag Gen Z ni kod ratiro mar bago ng'anyo to nyaka obed mana mano mamuol. Ng'anyo ni katiba e okwayo sirikal mondo mi nyithindo go arita motegno. Sirikal marwa
omigi arita, polisi omigi arita motegno. Gima onego ging'i mokwongo ni ka nitie jomoko manyalo chochia kwe, machalo kaka jokuoge manyalo donjo nyithindogi, to gikaw negi atua gimakgi to gitergi e court to yalgi ma ok tiyo gi lisasi. Nyalo ni kwe obedie piny mar Kenya ka koko kwadwar. To kata agency go wakwayogi ni sama gidhi ng'anyo kaka jodolo ging'any mos. Koro polisi be tiyo gi force mamalo. Jadolo nokwayo sirikal mondo ne obila ochiwo arita makare ne jogo mabende biro bago ng'anyo odiochieng' makiny kendo neno ni obila machiwo arita orwako lepgi mag tich. Ataka kwayo inspector mar police ni sama nyithindo gidhi ng'anyo polisi